En otieno mar tarik 13 dwe mar abich higa mar 2022 chenro mar OIMORE chakore sani. Magi e moko kuom weche mawamiyo pek. Na kwa sasa hatutarajii kazi ifanyike hapo mpaka tuketi na viongozi wa hapa na hizo familia ambazo ziko karibu na huu mgodi. Jiario witogi magi banki tesienyore kendo ikogie kware manyabigena e county Makisi. Our young people are learning to find opportunities within crisis, to extend empathy and understanding. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ogolo chiwo makende ne rowere ma osekelo lokruok e kind oganda jo Kenya. Koro naneno ka time dikalo. Koro kawuono kaka nachiew gokinyi ta decide na bi school. Rio mar somo miyo japuonjre moro chope skul sekondar ma Orero mana gi muma kod buga ng'wen kende. Machegni nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Bede parni nyalo chwalonwa ote mari kaluwore koda weche manyien gi kaitiyo koda namba wa maen 23600. Kawadhi nyime en ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano Raila Odinga podhi nyime gi sero mbulu e weche gwengego mag kadho wadh nam chumbi. Odinga ne osingo kedaduwa gi midhiero mar lope mar neno jodak oyudo fuongruok poni oyudo loch. Jafomo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth kowuok Kwale. Odiochieng' mare mar adek kadhodh nam chumbi, Raila Odinga kod josiasa mag Azimio nolimo gwenge kaka Kinango, Msambweni, ae bang'e to ne gitieko limbe margi Likoni e kaunti ma Mombasa. Limbe mag Kwale, Odinga nosingo tiyo kod nade mag puothe mosomeno jopiny dongruok kaka dwarore. Kila mara kwa mara tunaongea juu ya dhuluma ya kiardhi. Tutamaliza mambo ya dhuluma ya kiardhi. Hapa tumesikia mambo ya wakaji wa hapa kama maskwota. Ati mtu mwingine pale amepewa hii ardhi pale na watu hatawezi kulima pale mashamba pale. Mtakuwa outgrowers na mtakuwa na haki ya kulima mashamba kama nataka sukari yeye atapata. Odinga noywak ni jodak makoni kinde duto osebedo kaka le matek mokalo kar dak mana kaka jo Kenya mamoko. Watu watapewa hati miliki ya ardhi wenyewe. Mama Zuleha amekuja kwangu kwa ofisi kila mara kwa mara kupigania mambo ya maskwota ambayo watu wanakuja usiku na polisi washapewa pesa na kuvunja manyumba ya watu kama watu ambao wamekaa katika nchi yao kama IDPs. Tutamaliza haya mambo. To kaka okang' mar tego chumbi makadho nam chumbi kumoting'o nyaka chuogo thuolo mag tije ne jopiny, Odinga nolero ni en kod chenro malaria maneno ni weche mag lupo kod bero port oyudo thuolo makare. Mambo ya uvuvi hapa, yani uchumi samawati, tutaimarisha kabisa. Hii bandari ya Shimoni ilikuwa ni project ya serikali yangu na Kibaki. Sisi tulisema tutajenge bandari nyingine hapo Shimoni. Kama tungekuwa tunaendelea, hiyo bandari ya Shimoni ingekuwa imeshajengwa. Tutaijenga, mtaiona kama meli zinatoka Japani, natoka huko pande ya Ulaya, pande ya India nakuja hapa. Akisera makawuono, Odinga notino kod jotelo bura maduto nogone debe kagiwacho ni en kende ema nyalo tayo Kenya e yo mowinjore. Tushoneni sare zetu kwa mapema, maana tuenda kunywa chapo State House na Mama Aida na Baba Raila yuko pale, tumwambia letu ya tiki, au sio jamani? Mheshimiwa Raila anaelewa shida ya mwananchi wa kawaida, na mimi najua kitu ya kwanza akichukua usukani ni kuona bei ya chakula imeenda chini.